Mer. An to tije nigi ya. Eh, Ang'o? an magi tich matek mok anyal wacho. Nikech ang'o bwana? Tiyo matek, iwacho ni joma riek somo the star. Ok onego bed ni tiyo. Igeni igeni ya gima ng'ega kodi. Eh, Inyap bwana. niti matek ka punda. Eh? Ting'eni en otiyo mine natiyogo matek ni. Eh. Ing'e natiyo to tija ni miya chiemo. Eh. Eh. Koro nyaka Ah. ti matek ok danga bed nabeda beda nde. In ing'e nondiki. Ndik to ndika, mano tiwacho adier. An ok ondika. Ehe. To sama ang' aketo ni koro wan kodi, Ehe. wadwa piem. Eh. Yawuoyi wagore e pap. Donge Ehe. ineno? Eh. Koro in irito irito mwisho dwe. Eh, An arito osara. ng'a? An arito ng'a? In irito Sara, an arito ng'a? Ah, onge ng'ama irito. Kok abiro e puodho kama matiyo matek, maneno Ehe. kaka puotha nyalo dhi ma ma ma, ma, ma kawo alot e puodho. Ok adoyo. Anindo kech. Eh, lakini ing'e sani to ngima tek. Ngima tek bwana. Sani Nyaka iti ngima tek zaidi ma kok ing'ang'ana. Kok iji kaka mwa to a ma inyalo lokri jakuo ka To koro idhi meche. apenji, wuod omera. Eh. Ndik to ndiki wuod wuoda. Ondika maber ndi. To itimo gang'o nikech kata kaka okwan. Eh. Ing'e ni ngima masani wuod omera kok iyawo wiyi. Eh. Eh? Ibiro donjo kata mana e kuo. Ng'i niang' jokotulo kijana modong' nyocha omak kacha cha kokwalo niang' jokotulo e tie got kacha cha. Adonji kuo nang'o? Pesa ionge go. Ok iti. Wach ni for example sani, Eh. tiji norumo. Ehe. Ichako kwecho. Mm. Ichako tar. Eh. Iolo ji e gweng'. Ibiro gwonyori kitipado bwana. To an sechego puotha achiemo kaka dhi, anindo wel, to ngima bende dhi mbele. Inena? Ng'eno ka ok apar king'eyo gimiwacho in. In ineno nang'o? Kuminena kumondikano. Aha. An gi mpango na bwana. Miya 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 An gi miya line up ni. An gi kwanena masegoyo chon. to Miya nasego line up, batieko. miya line up awinji. An- Ndalowa, gino dil nendo ne chako ga gimoro saa 10 kamaendi. Ka koro ua sikul, ji odhi omo pi, jomoko dhi moto. Iwinjo mani kawuono, kawuono gore, kawuono gore ka nyaluo mwalo. Seche seche go ma koti ayawo, kise ayawo. Koro ing'e ni ne nitie deal moro machakore, ochakore gimoro saa 10 kama. Mano yudo ka koro wasea sikul, jomoko dhi moto, jomoko dhi omo pi. Mit ka koro mbaka mako. Ni kawuono, kawuono gore, kawuono thum muoch, muoch ka nyaluo mwalo. Ok deal koro pangore ka. Jomoa moto koro kawo osiki. Osiki no en ikete ga. Ok ni yien midhi chwake. Mm-mm. Otieno kochopo, ato osiki dong' koro e in. Waumo. Eh, osiki kawo mium ka dhano. Alice nyiero, iumo milosne wiye. Kiseloso wiye mium ka gima in. Haya. Omera koro kachopo saa 3 4 kama madhe gini osenindo. To fadhe wane ger. To pod nuwuok awuoka. Eh, apimni ong'ora ka thum osechako mabu ajawa luongi ma ajawa luongi ikoni ma to kawe kasi winjo ma ka koro ndalono ni ka in gi wuod agweng' moro koro oliye ma e tie chiel oliyo oliyo kok kamano to otweyo tol otweyo tol asto odiro gi e wi gamo kama kiwinjo koywayo ywayo otuomo tiendi sa oromo Kwani ng'ani kia ya e jouru. No, Nitiere projects iluongo ni saving. Eh. Nitiere pesa na masevo. Eh. Katieko. Ehe. To nitiere project madwa chako. In a- in a- Ineno in gweng'ni? achiel ni. In Ah. achiel ni. Kwani ang'o mamona sevo pesa? Gima ng'e kodi. Ah, tim Number ang'o? 1, ing'ama lazy. Hmm? Mano namba achiel. Nikech tich ma- Janyawo wanyiero in. Koro ne. Ibro kok itang' wuod omera ibro donjo e kuo kata mana ineno jo jowatende moko makwalo dhok gi. Ibro bedo ilokri kodgi. To ngima ma sani kok iti matek wuod ora ni onge giri moro miketo. Olo. Kata kaka in ni, hata onge wach, kata in sani onego bed ni ikri matek kiseyudo pesa ni mondo ikan kamoro mondo chieng' konyi. Ah. To kok itang' pesa ni ni, Ok bi konyi. Ah, ah, olo ok awinj kimoro. Ang'o momiyo iwacho ni Ok bi pesa? konyi. Ang'o momiyo ok in gadier? Ang'o momiyo ok idwa yiena ati asevo pesa? Kwani Nikech ok achal ang'eyi ng'at ma ang'eyi nyasevoni bwana. pesa? Ang'eyi. Ing'eya nade? Ang'eyi. Pesa na dhi kure? E gweng' e gweng' ka ere ng'ama ng'ama oloro tich ka in. An ng'ama nigi dhako bwana, nyaka ji tuma. Dhako techo inyuomo wuod wuora lakini Ma jaber ndi. ok atamora Ehe. to aneno ni rikni wuod wuora. Jarikni jabuod nyawo gi kuoyo. Ati arikni nyombo. Ma emomiyo ibiro bedo jakuo. Koro idwa bedo arikni nyombo rach mokalo emomiyo na. Eh. Okay. Kok itang'. Aoda ng'enge riti. Aonge. Oda ng'enge riti bwana. Iwalo in. Kata ji chamo oganda, oganda moko chiek weri kata gima e puotha ka giber ber. Onge. In med tiyo kanyo iti matek gi chieng' ka. Idhi ibiro nyaka i puodho gangolo. Dong' angolo mara wang' be mara. Wiyi olokre in janeko in. Ngoro. Ah, onge na. Ngoro janyau. Janyao mane? Dhako bro go iye ot. Wabro neno. in Dhako kanyo. bo go iye ot. Eh, Koro owuok. Wawuok nyathina. Omera, ndalo mag ndalo weri godo. Matinde ineno nyithindo pimo go wiwa matindo ayoki bende pimo go wiya ne. Ayoki pimo wiyi. Asechopo gini kowuok odak na mana ni odhi ka mdose taparo ma ndalo ng'ora apo ni nyathini poso bino wuonda ndalo ng'ora nacha ochierna. Ong'ora ong'ora chier. Tabia ni oluwi. Ong'ora chier chiena kuom nyathi. Eh, iwacho ni what goes around comes around. Comes around. Omera kitimo malit. Eh. We kin. Ok ine ka koro timbeni no be mosandago. Ah, ah, ok osandi marach athina an macha ne ok asand godo merwa yawa natima lakini gima mako dhoga ga yoke ni koro wach mdosine ni to mdosine no to osepake ma kata kineno ka odno ka nichako ndalo manichak gere ogero ma kata gima nokwale od ng'ano kata achiel otimone nade onge nyathi to en nyathi ma jadiera gima oduogo olokore kuome be wach gi mdosi no ok wuoye kiwuoyo dong' idong' e kaka koro in emirach To koro an madak kode ok an ema koro ang'eye sani. Mm. Ah, ah. Kata kamano, na kaka aneno ga kuwuok ugo high five nyathina kiwachie gima. Samoro to ber owada. Long'o to long'o. Nyathi nyathi to ober hera to jahera ka wuon mare. Wuon gi ne jadiera. Ne jadiera kabisa. Eh, to koro olale molalna e ot. Olalna ma kowuok okinyi to an ok- eh. Ah, ah, Amise. hera ya to koro ang' nucham hera ang' nutok heru kete mesa Mano nyathina. jaoda nyaka mise. Ayiego ma ndalo owada. Ato kodumba gi wang'ni otimo maber. Ei, wang'ni kech onge. To sipi jaoda aneno wang' oboke wang'ni wacho ni tijende oro yani gitiyo matek ok kuonde gi owada. Eh? Kijende tinde tiyo molok ta joma dongo. Ti gitiyo matek sana. Sani wach mani vijende pidho dredi cha. Ah, ah. Tinde be ing'eyo ni giseweyo. Tinde in fact giloso mana tikgi. Tikgi mano nyisi ni ati mano pesa Mano nitiere. pesa. Ing'eyo ni Eh? profesa sema pidho tikgi to gilielo wigi maler poth poth. Tast ing'e ni oboke pok noriamboga. Gima okete oboke, nati jogi tiyo kamae. Iyudo nati moko dhi nyaka tiyo nyaka e kuonde ma ikete ringruok joma osawewa. Eh, ojende matindo, yani giorre. Ok Dong' bora giluor pesa. kata. Ing'eyo ni kiyudo pesa no ok ondiko ni pesa ni wakanye. Kati luoko cho, kati timo ang'o, kati bora tu ni kik ikwel. Lakini ojende moko kaka marwa chande ing'e nati ong'e ang'e nati pesa wamiyo wamiye ing'e nati chal nati wan mwakethe. Dwarore Ah, nati kijana cha wang'e. to ber. O deserve mano. Yes, ober. Ober. Eh. Koro omiyo anyisi nati jaode no nyaka wakel kae. Nyaka ikel. Wadwaro Ah, nati mondo wakony jogi. Ineno ka wakony seche mwakonye gi berne ni to wakonye wachal ka gima wating'o anyuola ne. To kele kae ok onyiso ni ikonye. Dong' ikonye akonya ka en kocha. Kwani- Wuoyi no to ber. Nyaka wakony, nyaka ochop kamoro. Kwani chiege ni saneno mibedo gi nyege kuom chiege ni Ineno ya. gima timre. Eh. An ok anyal trust dhako wadwa. Giber ni ni te. Ah. To koro matinde be in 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 out ionge kare wachni chal nade nyathina matinde bilal alala ni. An ing'e na dhan dichuo to an go familia mama. Eh, kar Eh, an gi familia. dhako. Koro ing'e ni nyaka akira oko amany. To miluongo ni dhako no nyathina. To biseneno lokruok moro amora kuom chiegi ni. Lokruok mar ang'o kendo? To binene kaka nyako ni sani ol ol. Huh? Eh? Binene lokruok moro amora kuom jaodi ayo nyathina. Lokruok manade mama? Lokruok manade mipenja. Binene lokruok moro amora kuom nyathi ma nyako ni. An aneno ni chiega ber abera pichni ai jowa onge lokruok moro maneno kuom Pok chiega. ineno kool nitie gik moko dwa inya neno samoro ka kata Seche mo- chiewo chon tame. Ah, lo, ol to ol ting'e nati mano en gima ni kanyo dhano nyaka ol. Ne we Koro wuo pok koda odonjo- mopo napenj ka ninyuome be ineno kool ka kool. Ing'e ni an sani nitie gik mitimo mok dhina maber nyathina. Ha? Mama, an ok ane makosa mag chiega no. Bing'e ni jaodi osegamo remo oyach. Eh? Pok ineno? Igona ni e? Ok ionge momiyo ok ding'e. Iye? E igone ng'a? To mano wach maber manade ni mama. Mano wach maber ma eh. To ang'o momiyo an ang'o momiyo panda iwachni? Abiro ang'eyo kuomi. Ionge. Ionge nyathina. Aonge to dong' nyaka duoga e ot. Iduogo sadi. Iduogo sadi. Eh. Onyalo kele to bang'e. Eh. Kata nyaminwa dak akel ka dong ineno ka gibiro to ndalo kochopo achopa ni tapenje ni to ma idok kari karang'o nikech ang'eyo daka daka trust Ma dhako kony moro wadwa amora. konyogo nikech ber mar ojana marwa ni yaye. Ang'eyo, ang'eyo. Ing'e seche mwamiye Lakini- pesa chande kata kodhi ogeronego kata mamagi ot. Mano nitiere kaka oting'o. Omiye pesa, omiyo kata dhako yago kata ohala moro e tie dala kae. Eh. Kelo nini mo maber e Awinji dala kae. maler ok nok awinji ita Eh. ok odino lakini wach mar kelo dhako wabokonye kocha odno be wagernigi be maber ayie ok atamra lakini kae to da to ka nitie kata gimoro kata ohala moro monyalo ga timo lakini oduogo aduoga kae otiyonwa be en aena sawa ayiego mak mana ni moro cha to aa Koso amiye nyaka lo moro ma e gunda chande. Koro lo inyalo nyiewne magi gik kwerewa. Dak wachiem. Ojana ni ojana maber bwana. Koro wadwaro mondo osik ka en machiegni kodwa bwana. Ok atamra jaoda lakini neno wach mani miye locha. Ah, lo to dong ng'eyo ni mano kata kwerewa dak winy maber wabo nyiewo ne lot kamachielo magi gigewa to be kata kwadwa nogerre wabo manyo yo machielo miye lo marwa to bedo mana kamano. Ineno kata oduma mi iwacho na tininigo. Mago mana ma en moloso bwana. Mano Koro ang'eyo ojana ni en ojana maber. ji chamo kuon gi nyinge. Hey, cham go. Mago mana nikech nini hard work mare. Kuom teko mare motiyogo matek. Ah, mama, Ing'e ni koro- nyathi ma nyako ni endi osebedo gi midhiero ni gini nyaka ne ochak ogam remo thage oonge kwe to imbe ikia wiyi odino ikia ok telni. Lakini mano gimako ne weri gi wasiwasi mama. Wasiwasi nade nyathina bung'e ni sani ochiegni yudo wendo nyakono kosegamo remo nyiso ni koro nyaka ibed wuoyi ma pache chiemo. Ah. Nyaka koro ing'i kaka idhi jipanga ayoki Mano nyathina. jatenda bro sort out. To bing'e ni jatendi ni tich manundikoru kode noserumo dong ot nosetieko modonje ma sani onge ni tich mochuno ni koro kitiyo to miso dwe ochuli bing'e mano adier be mano donjo e wiyi ni adier eh? Mama. Be donjo ni ni dak mani jatenda jatenda bing'e ni jatelo en dhano kiny kotho pesa momiyi matin matin go kikaw iket e ohala ne wuod ng'ane osiepni dong ineno kaka nyathino ncho pidho rabolo sani kotong'o rabolo to tere chiro otong'o rabolo otere chiro sani nosenyiewo apiko tawinjo noda nyiewo tuktuk nyathi ma pache tiyo in e dak mani jatenda jatenda jatendi en nyasaye adwa ni pachi oyawre iwinja ayoki Awinji mama. Dhako cha osegamo remo Eh, obiro chopo kamonyuol tidwaro gimiluongo nang'o pesa pesa. We mondo pachi otiye wuonu ne wiyi ok nende design ma wiyi nindo godo ni iwinja Awinjo mama. Adwaro wuok ne we luwa go midhi odi kuchocho Mosu. dhako be nowuok tikia kata kuma nitie En koko man. Ne dogi an ema ng'e kuma entie adhi manye Sawa. nyathi odak adaka wich modinore an magie tieme mondo wiyi oti. Aye, we, jaoda Ayoki. Aye, ang'o motimi osiepa? Bi, bi akonyi, bi akonyi. Gik moko ber adiera. Eh, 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 mos, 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 mama. Eh, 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 mos, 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 mos. Tang'o marach? Awinjo kizunguzungu moro ka. Koka aora sani. Kachopo kae. As apani aya faint. Mos mos ok onego bed nati idhi e aora kaka ichalni. Eh? Kaka ichalni onego bed nati in mana e ot. Ayoki ma omoni pi, yaye. Ma koro dala na olil alila. Odi dala ni. Ah, omejo. Omejo. Ilimowa. Hey, Anda. nyaloka. Machiegni. Mijiriyo dala ni. Ariyo. Hey. Omunyo maber dala ni yawa. Kidwaro jok modak maber To wan. to un omera. Kane ruoth ochako gwedho ji nochako gi ka owada. Oh, Eh. tapeti mimondo ma ywecho ni. Akia nang'o owito taka gi kae. Oh, Odada ka dala, dala nolil mak kata ng'ato odonjo. waket kacha ne gi ka. Hey. Oyawre. Ah, lweta to lil. Onge wach. But an kare. Oh. Eh. Ing'eni ka mulo lweti to winjo maber. Wan gini gini e gweng' ka wabudho neno gik maleyo kama. To donge. Nyar nyagem ler ga. Ayie Ler omera. ndi. Emomiyo kaka ayudo ka Mula guo, yawa, akia ni mula. guoge mopuko gigo kae. Eh. Anjo mna kochwanya. Koso bino bed guog jokolang' moro ma tiende anus cha. An to guogno temo joga to gi wang' achiel. Mitungi ma dala ka. Wangima. Eh, e chieng' mane ayud pesa nager choo machalo maru ni yawa. Pesa Eh. ni yudo wada. Pesa Lakini be onge wendo wach. irito maber. To nena jatelo ni. Jatelo. Wuon opacho. Eh, owuok matin. Eh. Jakobo ke akwamo. Ikwamo nang'o? Donge en ye an yawa. Ayie omera iwacho En ni ye an. together is one and one is you. Is us. Eh. Koro ariera gweng'i ka amanyo kanyalo yudo manyiwa mbolea mar dhok. Mano to emiwacho ni moko yawa. No, Eh? Ayoki noonge nowuok gokinyi nobi ok obiro iri kono. Ah, pok anene lakini kata kamano onego bed nati pini ot kacha mikonyrigo nikech ok onego bed nati idhi e aora kaka ipekni asto kod nini tuoche matindo tindo ka kuom ng'ama pek dong' ng'e nati ng'eny eh? Gimoro amora nyalo timore kuomi ma gimoro otimre ne nyathi to mano bende ok dwaher eh? Lakini adhi bedo sawa. Dhi bedo sawa kose ineno nang'ono ka ateri e osuptal mondi koro yaka adhi kama adhiyeni Kik ijali. eh? Eh, kik itera osuptal. Eh. Ayoki koduogo ang' notera osuptal. Hapana, idwaro ni thieth bwana. Dwarore ni ati mondo thiedhi mondi koro eka wane gimoro monyalo timo. Waweya jaot kaduogo. Eh. Odhi tera osuptal. Adhi bedo kare. Oh, to kata ka apo ni to biro e oda kacha, tabiro nyise mondo ong'iyare kaka onyalo timoni nikech mae kata onya tere e osuptal asto gik moko ka nyalo chulo baadaye nikech gik motimo e ot kacha kande ng'eny sana. Asto hera be wahero nikech utiyonwa maber. Erokamano. Eh? Eh, utiyonwa maber koro ka gik moko ailagi otimore ting'e ni to ok ber ahinya. Erokamano. Nikech ng'ato moro nya neni kinini e kor yo kanyo asto timni gimoro marach. Ineno mago? Nok ang'e kata nadhi faint. Bed abet abet e dhoot. Akia kata gimomiyo nawuok kata e dhoot. Eh. Anyway, kawirawira to onge ng'ama ong'eyo ni nyalo go ng'ato sa asaya. Kawirawira no ema aparo ni ati omaki matin nikech mana ijno. Mano emomiyo. Eh, Nikech erokamano kata kuom koyo aneno kodonjo e dendi, koyo odonjo e dendi sana. To wadhi akowi. Weri goyo yawa. Atamora. We akowi. We akowi. Waweya. Dawi, dawi. Ma ibiro lor mbele kanyo to nini. Wadhi. Wadhi, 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 wadhi. An ayie kata mana mako badi kamae. Tel mbele, tel mbele wadhi. Wadhi adhiya. Eh, nyisna Ayoki no nati mondo obi akowi. Omejo be iwalo ga seche moko. Mano kende. Atemo mana rie long'o. Nitiere. To omejo be in mitiyo itiyo matek. Tinde vijana oketo nitiyo matek ma in achiel kuomgi. Itiyo ma Ing'e ni mokwongo kinyathi kich nyaka iti matek. Kabisa. Mar ariyo, idhan dichuo osenyuoli. Koro ifwenyo ni sama osenyuoli ka ng'ama dichuo nyaka iti matek. Ing'e ni nitie ngero moro mawacho ni tich matek ema kelo chiemo. Kabisa. Koro ka ang' ibedo abeda mar ariyo koro kok iti matek, ibiro lokori jakwecho. Ting'e ni be kirokori jakwecho e gweng' ka kang' ikwecho ka, kang' ikwecho kacha. Kang' iwuotho e gweng'. Idhi chayi. Eh, ibo chayi. To be inyalo wang'i. Ah, Koro biro ineno, kete e gombo. An gima afwenyo. Sani kata joma nigi jonyuol matiyo matek, kiseloso nyingi, janyuol ni kata kodhi liel, komiye mic, gimokwongo ga wacho. Awuon ng'ane. Wiye be owil kata moso jochokruok. Owacho ni an munena chung' kae, kapok awuo mang'eny. An wuon ng'ane ng'ane. Ya Eh, Nyasaye. Ineno an wuon Oloo ka ng'ane. Ya Nyasaye Ineno? nyaka chieng' iketa abede kamano minwa cha mine nyaginera kodhi kamoro mit obukore ni an e min Eh, min Oloo. An e min Oloo. An e min Oloo wuon Angolo, wuon mach ang'wen. Ineno? Gonyawa thuolo atim tichno. Ka jatelo ka en aena dalau. In bed abeda thuolo mondo abe adhi apuk gigi. Kawa kawa. Ah, erokamano. Kik iluor kaw kata kinyalo ting'o te. Eh. Idhigo. Nyapolo nyako ma chunye ler. Ber ga. Pasoko joka Jakobo. Ber ga ndi. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'o twak mar rameny piny. Kik bai. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. Chenro mar manyo ringre ji adek manyoni mwena Mataro chudo Mombasa odonjo odiechieng' mar adek ka geno familia medo duono. I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. Alamo bagi ne Bob Njagi kod Nicholas Oyoo mane ondhi e piny Uganda kendo nyaka sani ndachgi pok oyangi. Wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni KeNHA gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo mwatiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Oganda ma Homa Bay omi puonj ewi chike apaya kaka yor duoko piny masiche mag apaya. Kanye chi nyathina? Ang'o matimi ma koro iol malich? Ang'o mitimori kamae? Okay. Okay, to donge gini ok ine ka yugi ni kuomi kamoro amora. Ang'o matimore? Ilwar nade? Naora talwar gi malo kacha chande kona chande. Hey. Koro ringo emokwanya kanyo ero na faint. Yawa, ok ine ibo hinyori chi nyathina. Weche pi gi weya nyating'o ni anyaomo pi. Koro madhe denda be nojony nadwaro ni mondo awuoth Ah, ah, matin. ywe ayweya nyathina chieng' ibo nyuol ibo tiyona. Aromo gi chuori, obokore luwo bang'a. Kuma oae bakia. Tapenje ni to bong'e kuma intie. Bokia. Bong'e chalni, bokia. Ok, ma koro awuok ni mondo abi amanyi kuma intiere. Oh, madhi Yawa. aora, pole. Mos chi nyathina, kik ichak itimri kama. Sawa. Adwa ni mondo koro wadhi dala idhi ywe. Omer. Ah, en ang'o mireta reta ni? En ang'o kwe wiyi en ang'o? Bed mos yaye jowa, bed mos, en ang'o matimore? Ni jogwenge oketo ni an athagora kaka athagora to ginyalo bedo ni giketho ogandana. Rombe chamo oganda ne Ng'ama puodho. oweyo, ng'ama oweyo Akia, rombe akia. chamo oganda. Mama moro mokore ni rombe rombe nyithi jokolang' molo ka. Eh? Rombe chamo oganda mane adoyo kenda. Kwe wiyi wuod baba, kwe wiyi, olo kwe wiyi. Bed mos. Ai lweny moko manono. Abro dhi hinyo ng'ato bwana, abro hinyo Asira ni ng'ato, asara. abro hinyo ng'ato. Oh, kwe wiyi. Emomiyo iting'o, Kik ichak gik midwa timo. Kwe wiyi. Magi Sama asara. nado oganda dhano to dhano mere gweng'. Eh? Dhano go pul ato tathagora. Jowa igo koko, kwe wiyi. Kata nyoro nyamanyi mondo ibi ikonya kata mana sombo ginene mondo watere puodho. Nyoro nyi ma kar sa adi no? Gimoro sa 8. Oh, sa Donge ni nyoro nya achako beto niang', achako beto niang' ga nyoro. Sabo, 8 nyoro to nya onge. 8 nya dhi. Ng'eno sama norado kacha cha gonine mo ringo yuda ka faint kanyo. O insist nodwa tera osuptal. Oh. An ema natamra. Titamri nang'o? To koro donga aora to ing'e ang'eya mago jopesa. Ah, nyathina kaka wachalo ni kiyudo ng'ama dikonyi to dang' bed maber moloyo. An okona nodwa tera osuptal matamora. Nanyise ni mondo okowa adhi e ot. Ah, koro utieko nang'o kode? Owacho ni ati odhi biro mondo ong'i oshughulikia na wach mar osuptal mara mondo adhi osuptal. Koro akia ni tineno nang'o. To donge ber. To donge ber nyathina gima dikonyi ema wadwaro. Gimoro kohinyi dalana ka dong dibed matek koda. Dang bed matek ma kopo nowacho nonya konyi to mano ber malich. Jogo osekonyowa. Nyoro to nyo amuna nyo pek. Amuna nyo pek meli. Nyoro nya dhi nya mero mera baduogo mani ot kar godhiambo. Tapenji ni awuod wuora. Eh. Tinde mer. Wabile abila ok wamadhe. Ubile gi ng'a gi ng'a. Nikech an aparo ni an e ng'ati. Abile an. Osoko ka an e ng'ati to koro dang' bed ni bilo gini tato ok awacho ni amba dware. Kik iwach ni iparo ni amba dwa gini. Ah, don't be koro inini. An ok anyal dwaro gino. An am very focused. Eh? Adich gi puodho, adich gi kaka anyalo dhi beto niang' mondo adhi awuo gi jo jawendo. Obi okawna niang' ni. Obi osomna. An nyoro nya ariya ariya kandiwo To in ema kono. nya dwaro ni mondo Kapelele imanyna majuso. joma wi hotel bwana mondo mi okonya kaka inya bet niang' ni bwana. We nyoro. Nyoro nya onge time. Makata sani kaminena ka sani maromo kodi ka in gasira moko mang'eny ni. Adwa dhi. Adhi ka jaduong' Olang'. Mondo mi odhi jaresna. Oh. Dong ing'e ni ati nitie kaka ntiere dala kacha bwana. Jaoda. Nya winjo ni dhako pek kanyo mok ber ber. Ne we kwe wiyi. Mano wachna gi oda. When I grow up, chieng' manyombo. Bas. Ating'e nagombo nyuomo dho Mane kiny kaka en. Agombo nyuomo dho mon ariyo. Mon ariyo. Jogo osekonyowa ma kata nyaka ni kendi dala ka. Dong thagruok moro amora pok ineno. Podi. Jaodi ne tiye dalano gisebedo joka korwa, gisekonyowa, ne gichule maber. Omiyo jogo joma chunygi ler. Sawa, an kare adhi nikech nowacho nobiro. Adhi aluokra mondo kapo ni wang'a in mitera osuptal dong. Kamano nyathina, koro wadhiyo mondo wadhi warite. Sawa ba. Wadhi kaka oi mayiega rule. Imbe tinde itiya. Ndalo osesudo ji nyathina, wadhiyo. Wadhiyo berwa mondo wane kaka waikore. Warite mondo bi. Ema dwaro. Mon ariyo tiwuotho go panga idwa deri ka en nikech Arone ka chung' e dier rombo dala. Ochamo gandi. Arone ka chung' e dier dala ni Magdalena nyuka. Mina pondi kelane chai kanyo. We wiyi. Magdalena, Magdalena. Magdalena wen muma wuod mama. Koro gima timre, adwa dhi ka jaresna mondo mi ohola gimoro matin mada ajipanga go. Ing'e ni dhako chande muoch nyalo kaye gotieno to an aonge kata Apenji siling' dagi wuod ket ni miyo dhako ich kirito ka ng'ato mondo okonyi. Ng'atno kata kojaresni nokonyi nokonyi miyo dhako ich. Koro Ah, kanyo tilwara bwana, kanyo tilwara. Nase An kendo, ong'eno koro kanyal ok wuondi, an idwa nati osiepni to kanyal wuondi dhako bwana. nyuolna. Eh? Ok idwa dhako nyuolna. Dhako to nyuol ber sawa. To ng'ato osebedo kondiki michuli pesa e mwisho dwe. To dong' atine atine koro idwa na adhi agol pesa kanyo to in ema tine. Koro apenji. Debe ni onge mar mshahara mar dweni. Wach ni tich norumo dwe manya okalo. Koro ne dhako no ni dhi timo nang'o? Mago chenro mar Nyasaye. Awarito kochopo To kanyo idhi to eka omo koro wadhi. dhi omo mondo amipogna. Apogo ni nadi to mano pes dhako madhi nyuol go inti be kare. Ne. Fuo. Koro nadhi akaw pesa nabi apogni. Ipogna bwana. Ah, onge na. Ne kaka chandora bwana. Ah, in bed lakini kwe wiyi asira moko midwa kel kor gweng' mago Aseweyo. kamoro. Da hinyo ng'ato e gweng' ka gweng' ka bo hinyo ji. Ah, ye, ihinyo ng'a. Tadenyo bwana ok Nikech imiya koro- kata siling 100 bwana. Ka koro an ema adhi manyo pesa, an adhi golo pesa kure. Adhi amuodi ni anga wa. Le, dhi muodi kata icham oganda ni mamnumu go. Wuor ma ikwar ma. Nyathina. To mineno miolo aola ni ang'o matimore? Ajonya jonya, karibu. Wuoda ni be ni dala ka? Oonge. Ok yude tinde. Owuok. E mak iketna iye kucho. To owuok owuok nade? Kare ni nena. Naneni nyathina. Ing'e ni nyaka minu ne we lweta. Jadong tinde ni milokori nyathina mana manie chunya. Erokamano. Kendo gimoro ka chando chunyi Eh. to litna. Iya. Tapenji. Nyoro gimoro gicha ne sa adi? Boyudo ka koka chako nindo. Gimoro sa 5. Awinjo ka ng'ato go koko mana ka ng'ama omer. Kendo ne go koko ma duolno ne chal mana gi duol Ayoki nyathina. Be niwinjo kokono? Eh, koko ne awinjo. In be iwinje? Eh. Nawinjo kokono lakini amba akia ng'ama ne go kokono. Ah ah. Iwacho adier duol cha ne chal duond jaodi ne macha ne duond nyathina. Eh, an kendo ok ang'e wachno. Wach ah, ni gine kokono ero to nawinjo lakini kor ni ne en Ayoki. Eh. Nok en chuora kata matin. Nyathina pa wachna adieri. Wachna wach adieri merwa ing'e niya gima owachie miloso. Oduma gi wang'ni olosore maber ma. Karadai nakono. Nyalo an age to ka koni ang'iyo go cham gi kaka wang'ni otimre. Oh. To wang'ni itiyo kod mbolea maber manade. Ineno kaka giwuok madongo dongo. Hey. Magi mana kodhi. Iwacho wach molea maparo. Yuorwa obiro, yuora. Yori. Olo obiro Ah, olo oh, olo kijana chande. To obiro kwayo mbolea go. Onge gimoro amora mane miye. Kaka ang'o? Kaka itetea ne Yuora ni. be dak atuon gimoro. Kata Eh? obiro mana kwaya siling 1. To Eh. adier mane madongo. Oh. Ah, baba dak awuondi. Udaga kawo kara to pod angima donge. Ah, to koro ng'ano mowacho mano. Ineno kaka itetea kijana ni. Lakini be ing'eyo nang'o? Aha. Yuoro en law ywach. Onge gima To ok en to ok nitie kaka as in imind ni kik iket gima rach lakini joluo wachoga. Joluo ema wachoga ok an. Kaka yuoro en law ywach. Onyalo timo gik moko matindo tindo e dala kae kata kionge but ok en gima rach. To be aneno ni ikonye. E konye to abiro konye lakini ok adwa nati mondo okal kiewo. Kiewo kokalo to koro ok ang' ber. Kiewo to dak okal. Nyathino tiyo matek. Dibede ni Ayoki emobiro ka go koko nikech duol cha ne mare ne mare. Madhe akia ni dang' awachni nang'o mondo eka ing'e. Nyisa nyisa nyathina. Adier ni ok ne en Ayoki. Ah. Ok en Ayoki. Nyosuomo. Dong' an Nyisa, nyisa manyisi adier. madhi. An e minu ka to ka gimoro tek gi kaka tinde nyathini ambo chako tamo wang'a. Ka nitie wach matek, wachna wacha walosi nikech wuod jokosano mane mer to biro tieno cha. Tinde oonge, nawinjo nodhi Mombasa. To ng'ama mer e gweng'wa ka sani ka gi sani yawuoyi pok aneno. To duol cha ne chalna mar Ayoki. Nyisa nyisa nyathina. Madhi samoro ni i confuse duol. Nikech wan duolno ambe nawinje mana kodi. Iwacho adier? De bed ayo kidonge dasebiro mwalo kanyo ma complain. Nyathina kik po ni pando wach moro minyalo bed ni loso titamori mondo kik walos. Ing'e ni kotami nodhi matek ni inyori tamba inyora. Onge adier, dong an manyisi. Ikoni onge? Onge. Kare we nwawinji kopo ani onge gima pandore e bwo piny ka. To kopo ni koro mowuok ni nyathini odhi chako weche mag kwecho kwecho e kor gweng' ya donge ibiro chawa gi wach mar kwecho pi okinyi gotieno. Eh, mano to niwinjo kanye madhi yawa. To koro mowuok odhi ka jatende ni en pile pile en ka jatende ni tij ng'ani nosewere kode gi wach tich chon. To madhi do anyisi ni ati nodhi kuro manyo pesa To manyo pesa otiyo ne ng'ano ang'o? Nyathino chiom nonyisa nochiew seche moko kata sa 10, sa 11 odhi rango kaka gike dhi. Nyathino nigi bright future lakini pok oyudo ng'ama mako bade. Akwayo ni bed achiel kuom joma bo mako bade mokwongo. Wabiro timo kaka wanyalo kiwan modong' to bende watimo nade owene obvious ng'ama konyre ineno ka nyalo konyre kien Yeah, yeah. koro yak ikonye iwinjo koro wabiro neno kaka wabiro timo modong' wang'eyo wawen Nyasaye biro timo nade biro chore Oloso. lwete lakini ber mare gima ber be ipuoyo Ipuoyo, Eh. yuora leru, yuora ber. nang'o kar ler Yuora. kanye mipako ipako Ah. isiko mana ni kar ler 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 Yuora kwani en- an alilga Wuoyi adi? To ga half. Achiel gi iseka ng'e nus. nachiel nyaka wuoyi achiel En nyaka wuoyi achiel owada. Ah, en gi mamagi kende Wan mwanyalo konye. koni to wabiro Ng'eno konye ni okonyo min gi lakini wabe nyaka wakonye. ibende gi jokonyo jok mikonyo wadhi te Magi to koro idwa bulo. An ok adwa bulo oduma an ok adwa dhi maka wadhi loso go kodhi bwana wadhi dhi miya gimoro kanya cham bwana yani eh itete yani wuoyi ma ayie ayieya Ne kidieny mar ariyo, sa 4 otieno. Kik idhi mabor.